Ekoro migudu chima kone odiochieng' mar hingo odiochieng' nyarogno to kod gigo moluore ka kwan jogo mayudo kod tuo mar nyarogno e kaunti wa Migori medore ka lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti no yango ni maromo ji 15 yudo kod tuo mar nyarogno dwe ka dwe. Jafwambo marwa Jogo miyowa ler. Jo Kenya maromo 4 nitie kod tuo mar nyarogno kawe kod lipot mogol rogno mar lakteche mag tuo mar nyarogno e pacho kae. Kwan ma igeno ne dhi chopo 4.8 ka oromo higa mag 2030 poni koro komed ji okenge mar kedo kod tuo ni. En tuo medruok mar koro setudi kod tuo mar sukari kaachiel kod mamoko. Thiedho tuo no mar nyarogno ma osenya kawo kinde malach kendo dwaro omenda mathoth. Thoth jotuo ma iluoko negi remo ka itiyo kod masin mar dialysis limo osiptal diriyo e juma ka juma. Joma nitiere kod tuo ni mar nyarogno wacho ni safar ma manyo thieth mar tuo ni mar nyarogno ok oyot kendo dwaro omenda mathoth. Tienda ni kuot nanu very weak, appetite onge. Of late, the trend has been there's been an upward trend. It is a prime area that needs to be supported. Kefa saono mano ayudo ka iluoko ne remo kod masin mong'e kaka dialysis e osiptal maduong' no ma Migori level 4 wachno kuma mar thieth mar SHA ema sani koro resogi. Very expensive, lakini SHA konyowa unless nigi ng'ade. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obi screening, especially jok man gi tuo mar sukari gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Jogo mantie kod tuo ni mar nyarogno wacho ni thiedho tuo ni ok dwar mana kuonde thieth bende koro ger mabeyo kod lakteche mantie kod lony kende, to bende dwaro jochiw thieth ma obolore kendo kelo geno kuom jotuo. Jogi are friendly, dakteche gi very friendly. It is my second home ningeche abedo gi jotuo gi on a daily basis to asero mondane ka jotuo na mobiro gi acute kidney injury oduogo maber kendo asebedo ka mor kaneno gi kata karomo kodgi oko. Jalony wechego mag thieth mar tuo mar nyarogno e osiptal no maduong' ma Migori level 4 Godfrey Magare wach ni dwe ka dwe giyudo maromo ji 15 manyien mantie kod tuo no mar nyarogno. We also get clients as far as Tanzania, just the neighboring. So on a monthly basis, we initiate a lot of clients, averagely about 15. Ka opogore kod higni mokalo, kane po kaunti ma Migori obedo kod ka thiedho tuo mar nyarogno maniga mag 2018 migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni ande giwete ji mathoth nikech tuo ni. It's been a journey for the last 7 years. 7 years ago, we didn't have a dialysis unit, and our people used to suffer. They used to travel all the way to Kisii, Eldoret, or to KNH to get the services. But I'm glad that with the devolution and with the current county government led by His Excellency the Governor, things are looking much better and brighter. Kaunti ma Migori kata kamano pod onge kod masin maluoko remo ne nyithindo ma ong'ere kaka pediatric dialysis, gino makoro nyiso ne nyithindo mantie kod tuo mar nyarogno pod manyo thieth kamachielo. Jogo, Ramogi TV, Migori. Japuonjre ma